Thuolo machielo kendo nyakwara mogi marwakini machiegni mar yudo weche manyien mag rameny piny odhiambo ma kawuono odiochieng' mogik mar dwe ni mar 10. Kawuono en tarik 31 nyakwara mogi kochopo odiochieng' ma kiny to wachako dwe manyien mar 11. Wan gi mathoth ahinya. Jatend piny William Ruto koro dwaro mondo mi IPOA ong'is okenge ma gibiro tiyo godo neno ni otiek chutho timbe ma osebedo ka timore pacho ka ahinya mag nek magalagala ma bende itudo kod moko kumo bila kata bado bila mapacho ka nyakwara mogi ne magi to kod mamoko bende weche magoro ka achiel kod mathoth. Bed kodwa chakruok nyaka giko mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. We know over 4.5 million Kenyans currently are in dire need of food and water, and a further 2.5 million livestock have perished. Piny owacho yango ni maromo siling bilion 2 dwarore mar reso jo Kenya milion 4.3 makech kod oro onuro. Jatend Kenya William Ruto golo chik ne duol mar IPOA mondo pedho kenge magingo mar tieko timbe mag nek magalagala ma itimo kod obila mapachoka. I hereby make the following directions. 1. That the accused person to be taken for mental assessment at the RAMOGI Odinga Teaching and Referral Hospital. 2. The accused person to be held at the Kisumu maximum prisons in the meantime awaiting plea taking. Doho ma Kisumu golo chik mondo mi non kawiye tamam jago ma itudo gi nek mar Barak Oduor mane en jarit Aida Odinga. Arwakni machiegni nyakwara mogi yudo weche manyien adimba kokalo RAMOGI TV odhiambo ma kawuono. Inyalo tudori koda namba 3600 namba marwa mar ote machuok. Bende nyalo luwa kokalo Facebook page kata Facebook account mar RAMOGI TV, RAMOGI TV KE. Nyakwara mogi bende parni nyalo yudo kokalo Twitter kaachiel koda YouTube. Mondo ming'e mathoth ahinya kendo luw weche manyien ma oikoni odhiambo ma kawuono kaka nasenyisi. Wan gi mathoth ahinya. Jaloko marwa iluongo ni Belinda Adhiambo. Nyinga en George Bati. Matielo mokwongo mar rameny piny. Wachako gi weche manyien. Jatend piny Kenya William Ruto koro golo chik ni duol mar IPOA mondo mi duol no kete ler yore mag gidhi tiyo godo tieko timbe mag nek ma thoro wuok e pacho ka kokalo lweto bila. Ruto singo ni piny owacho pod biro medo keto kenge mag neno ni jo Kenya obedo kod arita makare ma timore ka familia ma wedegi oselal e yo ma ichich go ni wuok e lweto bila pod medo golo ywak margi e wilal makamago. Ndalo manok bang' jatend piny William Ruto golo chik mondo woko kidieny mar obila mag okwach kich SSU mano chich ni itiyo godo e nego jopiny e yo magalagala. Jatend piny koro golo chik ne telo maketo nyong'ong' e tije obila IPOA mondo yangre migawo mar arita mapacho ka okenge magiketo e tieko chutho tim mar lal kod nego oganda jo Kenya e yo magalagala. Kokalo andika moketi mbui gi par loch mar jatend piny William Ruto wacho ni mai thuolo manyaka tiekie chuth tim mar nek mar jopiny e yo magalagala kendo joma osebedo katimo timno olugo ling'any duto mag chike. Magi timore kinde manyuola mar Mwenda Mijiwe mane olali dwe mar 6 higa mokalo kendo nyaka sani pok ong'endache. Ne oromo kod jatend okwach kich manyien Amin Mohamed Ibrahim ka giluwo ndach wuodgino. Min Mwenda Mijiwe Jane Gatwiri okoni jatend okwach kich osingo mar timo nonro kendo yanga diera e wilal mar Mbijiwe. Tumeonana na DCI, I'm so happy. Amenisikiza na nimepeleka malalamiko yangu ya kijana yangu na akasema ameitisha faulu akasema tumpatie a few days atatupatia feedback. Hapo mbeleni nilikuwa nakuja hata hakuna siku nimewahi kuruhusiwa kwenda kuona George Kinoti. Nilikuwa nawekwa sitting room hapo for hours. Finally tunaambiwa tuende kwa Director of Criminal Investigations. Okoni kalwore kod wach ma osebed ka ilieko gi jotelo mathurka. En kod geno ni wuode ngima kendo geng'ne mana kamoro obiro yudore mi odog pacho. Gachagua alikuja mkutano wa Julai. That was this year in July. Akasema Mwenda is being held by very high profile people in the government who are by then were untouchable. Sasa they are touchable. That's why ninaamini ya kwamba kwa sababu alisema kama wataingia na Ruto who is our president now watatuletea mtoto wetu Meru. Niko na imani ya kwamba Bijewe is detained somewhere where we don't know. But God never knows na wakubwa sasa watasungusa na wajue ukweli. Ekinde na jatend riwruok makedo ne ratich oganda haki Afrika Hussein Khalid ma bende ne nitie e PC mar DCI okwayo piny owacho mondo mi okony joma osewito jogi e yo magalagala yudo ratiro margi
koluwo ni jopiny ni kod geno maduong' ni piny owacho masani dhi tieko nek makamago kendo chiwo ratiro kod arita ne jopiny. Our call to the government is one, that the people now have a lot of faith in them. Please do not let them down, because they have shown clearly that they are committed to address this issue as a government, and the people have believed them, because we have seen action. We've seen people being taken to court. You know, we've seen the ground moving. So we are appealing to the government to not let the people down. This faith that they have generated, to work with it, to keep the momentum going, and to begin bringing back these individuals one by one to their families, to Mama Jane and others. E kinde ma jatend piny nenore kama oketo maino e tieko timbe mag nek magalagala e pachoka, geno nitie ni obiro chopo singo mar chiwo ratiro ne joma osewito jogi ka joma olal mapok ong'e ndachgi bende oyud ndachgi. Apisas ochiko manyocha ne omaki kitudo kod ketho mar teko jopiny India moko pod dhi medo bedo odang'ech kuom ndalo mamoko adek ka girito ng'eyo ka doho biro ng'ado ni imedo lornegi kuom ndalo 30 kata oyo. Jomin buche nokwayo doho mondo omigi thuolo mar dhi nyime gi timo nonro ka achijego pod ogeng'negi odang'ech. Jal bura e doho ma Kahawa Diana Mochache oyie kod kwayo mar jomin buche, makmana ne omigi ndalo 3 mag chwalo ripot margi ka burano ibiro winj chieng' Tich Ang'wen mar jumani. Collins Okundi koro ibiro geng'ne kar od twech ma Kodiaga bang' ka osebiyo tere kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mondo timne pim ka bende wiye tamam. Mano kaluwore kod bura maluwe mar nek mar Baraka Oduor mane en jarit mar Aida Odinga. Doho ma Kisumo golo chik ma kamano mondo mi ochiw thuolo ne achejno kendo koro obiro yie kata dagi ketho ma ibiro somne e nyim doho. Kogolo chik no jang'ad bura Beryl Omolo bende omedo ni tarik 3 dwe manyien achejno ibiro tere doho no mondo mi oyie kata otamre ketho modonjne godo. The accused person, Collins Oulo Okundi, having been brought before this court on this day, I hereby make the following directions. 1, that the accused person to be taken for mental assessment at the Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. 2, the accused person to be held at the Kisumu Maximum Prisons in the meantime awaiting plea taking. 3, the accused person to be presented before court for plea taking on the 3rd of November 2022 before Kisumu High Court number 1. Kowere kod mago motudore gi weche mag arita kwe Nyakwaromogi wadonje weche mag somo. Aput manyicha ne ochuogi mondo mi onon chal mar somo mar CBC koro chako ayanga chenro mar kawo pach jopiny e counties ma pachoka, chenro ma dhi timore kuom jumbe 2. Odiochieng' ma kiny Tich Ariyo apudno biro chopo nyaka e kaunti ma Migori kama gidhi kawe pach jopiny. Chenro ma dhi timore e kar tiegruok ma Migori TTC. Lalruok ma kamano biro dhi nyime e gwenge mamoko kaka Busia, Kwale kind mamoko. Chieng' Tich Ang'wen jumani kaunti ma Homa Bay, Mombasa kod Nyamira gin moko kuom mago ma apudno biro dhi kawe pach oganda. Sikundi yawuoyi ma Homa Bay Boys ema idhi bage twak ma Homa Bay ka Mombasa odhi timore Coast Girls. Kaunti ma Siaya biro yudo thuolo ma kamano chieng' Tich Adek juma manyien e sikund sekondar ma Nyamira Girls. Sikundi nyiri ma Kisumu Girls ema oganda ma Kisumu biro chope mondo mi okaw pachgi e wi somb CBC ka Nairobi ibiro bage twak e mbalariany ma Nairobi. Lalruok ma kamago biro bedo e kinda saa 2 mar okinyi gi saa 10 mar odhiambo. Wadonje mago motenre kod weche mag lemo. Giko neto kanisa mar Nomiya oketo tenge ywaruok ma osebedo e kindgi kuom higni mathoth. E pogruok margi, kweth mokwongo ne otelie gi Michael Johannes Odhiambo Obego kama chielo to ne otelie gi Moses Teddy Ayomo. Kweth ariyogo nyoro mo kendo bang' twak ne giriwore mar loso telo achiel mar kanisa mar Nomiya.
Iber kawariwo din manomiya to kwanyalo loso kod my counterpart principal Moses Okech mondo waber kanyachiel walosi no yie moketo wapiny waloso kendo watieko wach gik mane wawacho go koro gina nuochi waketo gi e tim kawuono omiya kwane no miya chach be mondo bi odongie kaka dinde mamoko wa ol gi dhi e court saduto to wajo manyalo wuoyo to gimwegore ne onge gimandu wacho ni jonomiya ne kochakore kawuono wan gi tela achiel mar nomiya no bro wuoyo to gima giwache ma bro timo tela achiel mar nomiya no ema bro telo to jonomiya bro luwo bangi akwayo ng'ata mantie gi paro mopogore wabiuru kamoro achiel mondo wawuo kamoro achiel na kitabu wacho ni biuru mondo wapor wach kamoro achiel buche mego tenge koro bi konyowa walos buchewa e bwo umbrella mar telo ma waseketo kawuono mondo wachak wuotho onge ng'ama ohero kama ni dwa kete to Nyasaye oseketowa kama oketo wano kanye mobro tiene nomiya akwa Nyasaye mondo gwedh nomiya mondo nomiya wuoth kaka dinde mamoko ka wan gi telo achiel. Aduoko erokamano ne Nyasachwa motimonwa ma kuom kawo jotendwa ariyo mondo obed piny momigi rieko mar riwo din mondo din obed gimoro achiel. Kawuono wan nomiya chach nyocho kwa bete buche one side nigi buche one side nigi komitine one side nigi komitine but today e nying Nyasachwa manie polo mwalamo otimo ng'uono moriwo nomiya obet gimoro achiel. Kinde ma nyakwara Ramogi kwe odonjo e nomiya kendo giriwore bang' pogruok kuom thuolo malach mano bende matero e yweyo mar mokwongo e weche manyien mag rameny piny odhiambo ma kawuono. Pare na nyisi ni mana tielo mokwongo mar rameny piny nitiere gi kidienjene ariyo. Mokwongo en weche manyien mabende wase loso ni e yo ma nimba ahinya wamedo luwo mathoth ahinya ka wawuok e yweyo ni to wan gi mathoth omiyo pod inyalo ndiko na e namba 36000 ka ichwalo paro ma in godo kotende kod wach mar bende kawo pach jopiny ewi wach mar somo mar CBC makoro dhi luorore counties mopogore kochakore odiochieng' makinye ko e lai manyien mar somo mar CBC. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Biro machiegni Ramogi TV. Lwasi mar ohala osebedo kalokore keto mwandu bende osekawo yore manyasani to ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala kuonde mage minyalo kete mwandu. Ramogi TV biro yango ni kit ohala kaka itimogi kachiel kod yore mag keto mwandu to ok mana mano kende nyakwara magajuanga bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala maweg kembe kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Chakore tarik 3 dwe mar 11 saa 1:45 otieno. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi.
Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Ramogi machiegni kendo wamedo dhi nyime gi weche wa manyien. Weche manyien mag rameny piny odhiambo ma kawuono. Jotend migepe adek kawuono kawo fungu mag apise gi ayanga koya kuom jotend migepe machon. Jatend migawo mar thieth Susan Wafula kod Aden Duale gin moko kuom mago makoro chako tich ayanga. Alice Muthoni Wahome being appointed a cabinet secretary of Kenya. Bang' chamo makaka jotend migepe piny owacho ma jatend piny Kenya William Ruto, jotend migepe medo kawo fungu mag apisi mag migepe magi ka gisingo chopo singo mar bero piny Kenya manochiw gi jatend piny Kenya William Ruto. E log tich mar migawo mathieth, jatend migawo machon mathieth Mutai Kagwe ochiwo apisi ayanga ne jatend migawo no manyien Susan Wafula. I am not sure that there is any such English word as outgoing. Either you are gone or you are in, but you cannot be out. What is a verb? How do you become outgoing? So I am the previous CS. Kagwe dokero kamano ne jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kuom thuolo matawo migawo no kabendo po mokalo jotich migawo no mosebedo ka keto maino eneno ni migawo no tiyo makare. I want to take this opportunity also to thank His Excellency President, former President Uhuru Kenyatta for the appointment and opportunity to serve Kenya. Without his support, the achievements that we have made would not have been made. And you know, there's an African saying that you only know that a cow had milk when the cow is no longer there. Ibiro paro Mutai Kagwe kaka jatend migawo manotawo piny Kenya ekedo kod athung'a mager mar COVID-19. I'm not sure what version of Afya House this is going to be, but of course a new version. And many of you have asked whether I will fit in Senator Mutai Kagwe's shoes. Obviously no. I'm sure his shoe size could be 42 or something thereabout, while mine is at 38. So I come with my own shoe and heels for that matter. And I look forward to working with you guys. Asanteni sana na Mungu asifiwe. Jatend migawo mar riwruoge mag saga kod ohala Simon Chelugui okawo apisi ma migawo no koya lwet jatend migawo machon mar pur Peter Munya kod jatend migawo mar ohala kembe kod keto mwandu Betty Maina bang' tend William Ruto nywando migepego kendo keto gi e bwo migawo achiel. I've really learned a lot from the two outgoing CSs. Their contribution has made a difference in our country. I've also learned a lot from their leadership. A tribute that I would want to carry on as I steer this new ministry forward. Chelugui osingo neno ni migawo mare ochopo kar agenda mag Kenya Kwanza mar ting'o malo joma timo hilni matindo kogeto bero ngimagi. The Kenya Kwanza manifesto has identified that out of possible 19 million workforce, only 3.1 million are in formal employment in both public and private sector. The manifesto also identifies that MSMEs employs over 85% of non-farm jobs. That is 15 million jobs. Establishment of this ministry is intended to bring coherence to all those initiatives supporting small businesses. So you have your task cut out just trying to consolidate all the efforts and all the work that has been done. So this is really your day. We just want to thank you and wish you the very best in this new tour of duty.
Elog tich ma jolwenye pacho kai county ma Nairobi. Mana jaten migao ma jolwen Eugene Wamalwa ochiwa yanga migao no jaten migao manyien Aden Duale. Bang bede apis no kuom thuolo mar higa achiel kaka jaten migao no. Duale osingo bero ngima jolweny maturka kendo bero chenro mag migao no kotiyo gi yore manyasani. I will participate with the leadership of KDF in the full implementation of our national security policy for the Republic of Kenya 2021-2030 in order to maintain our status as an anchor nation in this region. Joten migepe go koro kawa pisi kinde mathoth oganda jo Kenya yago pek mar ngima. Ka wenge oganda jo Kenya geto neno lokruok mano osingi gi tend William Ruto. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kind poko mar chiemo. Ramogi koro wadonje weche motenore kod oro gi kech ma omiyo oganda sani koro go tik gi jek ka gi penjore penjo mathoth ahinya ma samoro ng'ama nyalo miyo giduoko pod onge. Piny owacho dwaro maromo siling bilion 2 mar reso midhiero mar kech ma okwako Kenya. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni nyaka sani maromo siling milion 114 osesol kama moko bende pod dwarore mar kedo kod oro. Gachagua loso kano sidho chenro mar ohala madhi kelo kanyakla piny owacho kod sekta mar ohala mag ji giwegi kaka imiyo waler kod jafombo marwa Walter Nyambaga. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua obago romo kod kembe ji giwegi ojende kod joketo mwandu kaka manyo yore mag kelo tudruok makare kod piny owacho. E kinde twak kod joketo mwandu kanyakla kod riwruok mag johala KEMSA, jalup jatend piny Rigathi Gachagua koni piny owacho dwaro omenda maromo milion 2 mapiyo mar reso oganda makech kayo e kendo oro tieko jambgi. You have raised over 114 million under the Pamoja Tuungane initiative for our fellow countrymen and women facing food insecurity in our ASAL counties and elsewhere. This is very commendable. We know over 4.5 million Kenyans currently are in dire need of food and water, and a further 2.5 million livestock have perished. Currently, 20 arid and semi-arid land counties and another 45 wards in 9 additional counties are affected by drought. Jatatije riwruok mar KEMSA Carol Kariuki kod riwruoge moko mag piny owacho kinde romo ochako chiwo kony mag jolo kuonde mahoro kwako kendo kwayo jochiw sire yor omenda e kata jol mag chiemo nimar maloyo jamni milion 2.5 osetho kendo counties maromo 20 winjo pek e yor kech. And the short term is we need to mobilize those resources to save lives. Food, medicine, dignity packs, water, borehole drilling, and logistics support. Dig deeper to mobilize real resources and find solutions. I call on the private sector to engage now, urgently, to help us meet these humanitarian needs. Benene gitiyo kod romo ne jiwo rowere kod joketo mwandu mar yaro ohala kod piny owacho e kaka yor bogo chumi. You must get out and take your rightful place in the development of this country, in public governance, in private enterprise. So I want to tell KEMSA and your leadership, you are our very serious partner. And with this youth agenda you have here, you're our friends. Kanyo tene kod jatend migao mar tuke Babu na Mwamba kod nyawadgi Rebecca Miano. Jotelo go koni piny owacho medo yaro talanta manyalo biro miyo kembe e kod joketo mwandu yaro dwaro margi kuom rowere mapachoka. We want to engage the Communications Authority of Kenya to see how they can collect more from media platforms where the creativity of our young people is played out, how that can be transformed, can be turned into sustainable revenue and income for our artists. We want the sporting industry to be a real industry where we manufacture and we put into the market a lot of the sporting equipment that our young people use out there to brand our country. Katodho koni piny owacho mar Kenya Kwanza chano keto e tim dwaro mar chuogo thuolo ne ojende
Muritier ni onge mar tije go nyuolne gi midhiero ka koro wenge gi menyo piny owacho mar Kenya Kwanza. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koro wadhi e gwenge mag Msambweni. Jalup Commissioner ma Msambweni Lotiatia Kipkech ogolo siem ne apisas ma pogo chiemb kony ka wacho ni moko kuomgi timo mibadhi e pok mar kony ma nono ma ichiwo kod piny owacho. Olero ni chiemo go nyaka chop ne familia ma yuto gi ne piny mogik kendo ma onge kod nyalo mora mora ma yudo chiemb kony e kinde makoro oro kod kech obembo thoth jodak ma wuok e kaunti no. Oloso e kinde pok mar chiemo e ward mar Amisi kama omedo ni thoth jodongo kod jomong'ol koro onge kod nyalo mora mora mar yudo yo machielo mar yudo chiemo ka geno margi sani nitie mana e kony ma ichiwo kod piny owacho. Mambo ya wizi kuna mpango na mtindo ya kuhakikisha ile chakula ishatoka kwa store imefika kule wenye wanalengwa na inaenda mbio haraka mpaka vile ifika mahali ifika wanatakana ifike. Na utakuja kuona machifu pia na manaibu wao na wale village administrators pia wako kwa wale kamati ambao wanahakikisha wako na idadi na orodha wale ambao wanalengwa. Sisi hasa walemavu, wakati kukitokea shida ya chakula kama hii, huwa tunaishi kwa upande kwa njia ya kutafuta chakula kama vile kwenda towns kuenda kuomba, lakini kwa sasa tunapongeza sasa kwa serikali yetu ambayo imetupumzisha kwa kutupatia hichi chakula kwa muda huu. Beneficiaries tunajua ni wengi, lakini kulingana na chakula tulichopata tumeweza kufikia beneficiaries 1800 ambao Karamisi wadi tuko na beneficiaries 500, Kinondo beneficiaries 500, Ukunda beneficiaries 400, Bongo Gombato beneficiaries 400. Kwa hivyo tungependa sisi kama serikali ndisikiza atuongeze chakula, maana wengi wamebaki nyumbani wana shida zaidi. Tunashukuru serikali ya Ruto pamoja na county government kwa kutupa chakula kwa kipindi hichi ambacho kuna kiangazi. Kwa Ramogi kinde mathoth ka jigombaka yudo ka iwacho ni ng'at ma samoro kuoto pelele nyalo kao chiache mondo dhi owil gi pelele mondo yude gimo nyalo madho. Mano gima timore kum jogo ma samoro yudo mor mar ngima kaluore ma gima ji wacho ni ng'ato chamo mwandu ne. Nyako Ramogi ma en gima opogore gi gima dhi nyime Kajiado gi sani. Kaluore kod oro motimo newa e gwenge mathoth ma Thurka, nok mar pi koro chuno moko kuom jodak mawuok Mbirikane kaunti ma Kajiado mondo mi owil jamgi kod pi modho kaluore gi idho mar nengo mar pi. Mana kaka jafumbo marwa Wycliffe Okolero, jodago yuago kony ni mar riyo kod kech onurogi. Iwacho ni pi en ngima, mak mana ni ne jodak e gwenge mag Mbirikane, ngima ni biro mana ka iritori kod ligangla mari. Ka ligangla en omenda maromo Sh100, ma en bech pi mbugru achiel mar lita 20, mwandu makoro nengone en mar goldi. Gwenge gi oketo geno margi e chwe mar koth, ma oseleo kuom kinde mag higni 2, gino ma osekelo achiedh nade mapek ne jodak ahinya to jopith jamni. Nakuta nyumbani naweza kulala siku 3-2 hivi bila kula, kuoga, ya shida ya maji. Wale watu wanauza maji hapa ni wanabodaboda. Hii mtungi ya lita 200 inauzwa shilingi 700. Tukitoka huku tunatoka zaidi ya kilomita 18 tukiendea maji, ambapo tunauza lita 20 shilingi 100. Hapa Chul Hills hakuna maji. Unategemea mfuko yako ndio kunywa maji na ng'ombe kunywa maji. Midhiero no koyiero ka upogore gi jodak makono, jamni be sandore, riyo nuroge ka gichwe gi podho kendo githo ne nok mar pi. Gino makelo luoro ne jopith jamni makono, giluoro paro chal piny e kinde mabiro nyime. Sasa imebaki tu hizi kidogo tu unaziona, lakini ng'ombe sasa tu inang'ang'ana tu tunailetea unga. So hapa sasa bila unga ng'ombe survive. Na wakati tunapeleka ng'ombe sokoni hata inakufia njiani kabla haijafika kwa soko. Tukisimama sasa 60% mpaka 70% ya mifugo simekufa kwa sababu ya njaa. Kata osebedo ni riwruok moro mar kony osebedo ka jologi gi pi modho, jodak mawuok e gwenge mag Lemasusu, Lenkaji, Ingirigiri, Irimau kod Chulu wacho ni pino okoromo kata budo duol.
ka koro gikwayo kony mamoko mag pi kod chiemo. Kwa asilimia kubwa tutategemea sana wahisani ambao kuja kutusaidia, tukiongojea bajeti ambaye supplementary budget hivi karibuni ambayo itakuwa tukitafuta pia suluhisho ya kudumu. People need water, the wildlife and the cows need water, and there's also a very big need of food. We've been to the villages, people are sleeping hungry. So we wish to ask you and to let you know that there's a lot of need here, and we'll really appreciate every effort that you put in place. County ma Kajiado en achiel kuom counties moromo 29 ma oro onyoro, ka jodak makuno olalo geno kendo kwano lal mathoth mag jamni. Ma en gino makende ne jodak makono kaluwore ni ma e yor yuto margi. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Wawere kod mago ma Kajiado nyaka Ramogi wadhi nyaka county ma Migori. Moko kuom jokanyo mag sekta mar somo e sub county ma wendo dwaro mondo piny owacho obi kod chenro mar chiemo ne jopuonjre mawuok e familia ma ochando kod mago ma odak e kuonde dak ma nweng'o ni e piny. Ma mondo konye duoko piny tuoche ma ikelo kod nok mar chiemo e kind jopuonjre ka achiel kod tieko leo mar jopuonjre e sikunde. Jafumbo marwa ma Migori Juma nigi ler mar wachno. Nok mar chiemo pod okwako pacho kae ka jokenya mathoth ok nyal yudo gago didek e odiechieng' achiel. Nok mar chiemo ni osethiro chenro mopogore opogore mag oganda ma oting'o kata wechego mag somo e moko kuom sikunde e kaunti ma Migori. Nyithindo modak e slum ka jonyuolgi ok odak maber ahinya, ok ginyal afford. Koro ng'eny ne nyithindo ka duogo e skul saa 8 to ng'eny nyithindo neno mana ok yudo gima gichamo. Wan gi nyithindo ma bende weyo sikul kaluwore gi gik mikwanyo miluongo ni scrap. Nitie nyithindo ma jo grade 2, moro ja grade 4, moro ja grade 3. Dak jomoko nitie modak mana gi joma oyie konyogi, well wishers. Nyithindo gi samoro ok yud chiemo to ino dichieng'. Moko kuom jopuonjre mawuok e familia monionge ni piny ok chopi e sikul nikech kech maliyo, ka moko to koro chopo to kech maliyo koro baro gi ndasi. Koro yudo ka nyithindo kobiro skul ok ka gidok dala for lunch ok giyud chiemo. Iyudo ka gidhi samoro wene nyathi chai, samoro we nyuka gi mandas achiel. Nyathi koduogo nyathi ninda, nyathi ok nyal somo e yo makare. Moko be ok duogi, kiny kipende to koni ni japuonj na nindo kech. Koro kaka na riyo kech, koro kaka na duogi no tama. Kana wanyalo yudo partners manyalo organize wa manyalo partner support mondo wachak program mar feeding e school. Sikul primary mar nindo e subkondo ma wendo nitiere kod kwan mathoth mag jopuonjre ma osebedo ka leo sikul nikech midhiero mar koso chiemo. Nyithindo maromo around 220 which anindo as a school nigga population madhi around 680 learners, but 220 they marach sama judugo school no ka gionge ngima maber. Koro ng'eny nyithindo odak e slum area to kendo nyithindo masandore ahinya gin nyithindo moko gin total orphan ma janyuol onge, miyo bende onge. Moko kuom jokanye sekta no mar somo wacho ni ber ka ibiro kod chenro mar chiwo chiemo e skunde ne jopuonjego mowuok e familia monionge ni piny. Wakwayo nutrition is a major problem sani skunde te. Wakwayo feeding program manyalo biro nyithindo modak e slum kai. Nikech nyithindo modak e slum kai ndi moko dhi without lunch. Migao mathieth e kaunti ma Migori yango ni oganda mathoth e kaunti ni ma Migori ok yud chiemo e yono makare. Doga ka stunting my national government and 26%. To mar Migori County wana 26.4%. So nwang'iyo matut kaka wanyalo kono indigents. Indigents gin jok modhier mogik e Migori County. Nwayudo ni e study manwatimo gi jo Amref nwan gi jomodhier madhi 25,000. Lipot mawuok e migano mathieth e kaunti ma Migori yango ni higano ma 2011 nyithindo maromo 800 ma higni 5 ka dok piny ne yudi kod midhiero no mar koso chiemo makare. Juma, Ramogi TV, Migori. Owuoge mago mo tudore kod weche mago rogi kech ma omako gwenge ma opogore pacho kanya Ramogi wageno ne koth biro chwe machiegni kao kamano kapok ochwe bende piny owacho
biro temo kar nyalo gi mar reso oganda makrosani kalo e matek kaluwore gi yoro gi lal mar koth. Nyakwa Ramogi wadhi nyime. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga osayo piny owacho kuom weyo pach jo-Kenya oko e weche mag solo osuru ma pacho ka owacho ni ok gibi yie jo-Kenya mondo roch ratichgi e chulo osuru mani malo. Raila kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka dwaro mondo piny owacho mar Ruto owere gi seyo piny owacho mokalo kendo ket maino mar chwalo dongruok ne jopiny. Raila omedo kwedo doho kuom yiengore nyakonchiel kendo ng'ado buche ang'aya ne jogo ma kwedo piny owacho, gino ma owacho ni ok nyis ratiro kata matine. Ne owuoyo e kinde nyasi mar ik min gavana mar kaunti ma Kakamega Fernandes Barasa miluongo ni Mama Philomena Barasa. Some mileage, because this is a time for you to reach out to these suffering Kenyans. Hatutaki kuongea sana, because we have seen, I want to ask the governors in the affected areas, wachukue msimamo. I would want them, if you really don't want to weaponize food distribution, invite ndugu Raila aje akaflag off chakula huko Garissa na kwingineko na kwingineko. If you really want Kenyans to see that you mean well for them. Sasa wanaongea juu ya mambo ya uchumi. Wakati wa kampeni kulikuwa na ahadi nyingi zaidi. Tunaleta pesa ya hasla. Kutakuwa hakuna riba, interest free. Hiyo bilioni 50. Ingine ile ya kina mama bilioni 100. Lakini sasa wameanza kubadilisha maneno sasa. Hakuna pesa serikali inaweza kupata bila interest. Itakuwa less than 10%. Ile nyingine ni mambo ya bei ya mafuta, bei ya unga. Sasa mimi nataka kupata mimi mwaka mmoja. Walisema nikiweka familia chini itarudi chini. Sasa yale yote unaje. Lakini ushuru huwezi kupandisha bila wakilishi wananchi kuketi chini na kuongea.